Jabera. Yes. Atwech. Nyathi mano kwalo chunya ta kwalo chunye. Ai. Ndiye nade. Gira. Mwanduna. Chunye ler. Mago mana peko te Jabera. Wiya peko. Nakawonete paka nade. Ai. Atoto. Penja banade. Penber. Jabarasa ko biro ka. Negi biro, nok giyudi. Koro gidoka. Ya. Kawuono beta biro chon. Kawuono chopo chon. Chon. Ing'e adwa na bi ayud kuona go kata kiloso gi kienyeji mora chap mondo wuoga adoga ne jua kali kocha. Okatedo kuon. Okatedo kuon. Nango. Dong pesa mane we nanyiewo godo kamata to gi pand kuon. Gigo ng'ama no nyisi ni ng'iewo. Dona do kane uso gi bei maber. Panet ni ineno kamata ni mai 50 bob. Kaso ma 20. Koro 70 mane bena. Anyiepo atiyo go. Ino kenyal paro kata ni dhi orego kucho jodhi oyweni kata moge diero mondo itedi. Kata masosi okenyal mana dhi ng'iewo. Mar 20 cha. Gira bolo moko kanye los na mondo nge dong ng'e tich matiyo gi sama moni. Ang'e tich mitiyo. Yawa. Anga ikaw kamata, ikaw pesa ing'iewo kamata imako go sufria to plies ni ebwo kitanda ka inyalo mako sufria. Plies tatija en gang. Kuro yaw amak plies en ng'ama dichuo yawa. Anga dichuo ngamak plies. Na koni ga maber niya. Kiki kaw pesa ni ng'iewo go kamata sani piny rach. Kitedo tikaw plies timako sufria. Mako sufria motegno, Ang'o machami? Place kuna ngadi chuo place gimanyalo kata ikaw place ni ot kata ikaw gi pesa mawe ot ka ni dhi ng'iewo ni mimago sufria gigi bech gine yo koro gini ang na cham kwanza pand kuon ing'iewo ni timo nade ng'ado godo kuon sande mana ng'iewo matino tindo ka in nok idaka dala nok ineno ka daune ng'ado ka sani gi kuon ma town makata ka lo biro kata wiya town man nitie ng'acho ng'ado ka ni town man minyisa Ma town man. Usipiniko biro kan twanga. Idwa puonje kaka dak kod ni. Idwa puonje kaka dak kod ni. Bing'ene piny tek. Ang'o machami? Onge gimatima niya. Ng'amo mi authority mar ng'iewo gigi. Ng'amo mi authority. Gigi ni ono kae ma. Koro miya chiemo. Mon gi ong'iewo in achiel kuom. Koro miya chiemo. Miya chiemo. Donge ni beba ng'eni okatia. Ani neno wich di nyabila ni, An wich di nyabila ni ok wabedo dago kodi. Ok awuondi wich di ng'iewo ok abidago kodi. Ikaw pesa kar ng'iewo kaw plies e bwo kitanda ka mondo iteri go imago kuon imago sufria kaka kamata in ing'iewo kamata. Donge neno ka idhaw pile ka pile sende gi nanyiewo mana gi dhawni achiel. Sande onge neno ka koni nitie giminyalo kata madho godo kata. An gi kabila gi ok ane ka biro winjora kode. Tim abila gi ok ane ka biro winjora kode. Gini chayo ni. Bro konyi kae gini gi wich bro nini ni wich kenda achwanyora zaidi gina bro duoko kama ni golo sani chwotedo gini kwatedo sani to kaka apply santi okatie garage kucho tinda kunyo ne jibuni onge kama tiege plies tinda kunyo ne jikesema akunyo chope onge kama tiege plies Plies ne mibiro tiyo kaka kamate mago sufria mondo itedi go. Ko gidwa to wanyi magidwo kimanya mana kaka die chiemo. Imanya ka chiemo. Mano beri kanyo mano wachni. Ano jinga kama na okadwa. Makata gigo to ok de nyiew. Kinyiew kata mana kikobe to go ko. Kinyiew kata gima to go ko.